kod wach limbe Jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omollo mabende notime gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omollo otimo limbe kar chung' od bura ma Bondo ka onono chenro mag rido arita tok tulo manoluwo ng'anyo ma juma mokalo. Omollo nochako limbe dala ruoth ma Bondo Township Walter Omollo mane owang'ode e kinde mag ng'anyo. Dr. Raymond Omollo kwedo tulo mane omuoch Bondo kod alwora mare ka okwayo jotelo kod jopiny mondo rit dhogi kendo kik ke weche manyalo rocho kwe e kind oganda. Ma oluwo ni od ruoth ma Bondo Township ne owang' bang' jomoko sia oganda kod weche mane kwedo jong'anyo. Bang' limbe ma karuoth, Dr. Omollo notwak kod apisas mag arita alwora ma Siaya. Bate yo makende bende mondo wawuo gi jopurwa ni ka wan gi weche ma kamoro ok wayie godo to wabed joma nyalo luwo chik mondo kik wakaw chik e lwetwa, nikech kwa kaw chik e lwetwa to wabiro bedo gi masira aina ma wan godo kani and seche moko nyalo bedo matek mondo wang'e ni to odhi gik kanye. Koro wabed joma oluoro chik kendo wabed ni wanyalo winjo yore maler mi iloso godo tabu kanitie. Mar ariyo, ne jotelo mathurwa ka, en kwayo makende ni watem wabed joma nyalo bedo joma gero, ok joma ketho. Wechewa nyaka bed weche mariwo oganda, wechewa nyaka bed weche makelo ber gi dongruok e mier, ok maketho mier. Erokamano. Mano Dr. Raymond Omollo